Yakoro mogisa adek mar otieno mathoth timore pacho kaendi tok ng'anyo mano bag kod kweth ma Gen Z odiochieng' manyoro. Nitie familia ma ywak tok ka gisewito jogegi, nitie ji mathoth mane oyudo hinyruok ma opogore opogore. Jo ohala ywak ka gikwano lal mopogore opogore, mwandu magi mano kethore chuny boma ma Nairobi. Doho bende oyudo lal tok ka doho ma Kikuyu en mano wang' kendo ketho mwandu mopogore opogore. Kabende wang'iyo to gwenge mag Nyanza tielo mokwongo nyakora Mwajwang' onge jogo mano dhi ng'anyo kata kethruok moro amora mar mwandu. Tielo mopogore opogore wuok ka kwedo teko mano tigoro kod apisas mag obila. Bende piny owacho konchielo kadho kuom migawo mar arita kwe makiye wacho ni ne en chenro mano chan mane gidwaro temo loko sirikal. Kopogore kod mano, kaunti ma Migori osomo budget margi ma bende ibiro tayo godo hik omenda ma 2025 2026. Kopogore kod mano, tino makawuono nyar Kenya Faith Kipyegon igeo ni dhi ringo e bwo dakika 4 koketo rekod mano makende e ng'wech mobagi moyiedhi. Magi to kod moko mathoth nyakwara Mwajwang' magi e weche ma wamiyo pek. Haja yao kubwa I think ilikuwa kuharibu, kwa sababu hakuna vile mtu atakuja achukue mali ya dhamana ya pesa mingi alafu achome. The mobilized protesters, especially along Kiambu and Thika Road, were chanting it's time to take out power. Jo hala kwano lal mowuok e ng'anyo manyoro ka jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen yango maling'ling nyiso ni nitie joma ne chano loko sirkal. Kameniacha na mtu yako na 2 months na wewe mwingine yako 2 years ako na cerebral palsy. Like I don't know even what I'll do. Just want justice. Like Kwanji moyangi ni osetho kaluwore gi ng'anyo manyoro chopa 15 kama hukuom familia bende ywago ratiro ne wedegi. Gavana Maisiolo Abdi Guyo thichoko gi MCS mar kaunti no kagiwacho ni otiyo marach. Nyakoro mogi layowa duto mag tudruok gin mago moyaw kendo inyalo bedo gi thuolo mar loso kode weche mopogore opogore ma wakelo ni gelak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kode chakruok nyaka gi nyakoro mogi ka wachako en utino makawuono. Ja Kenya marahuma bende ong'eyo weche mag ng'wech mita 1500 mano Faith Kipyegon odwaro temo ringo e bwo iwacho ka dakika 4 mano ka odhi ringo mile achiel. Kalure kod mano nyakwara Mwajwang' wantiere kod gigo mopogore opogore. En mano bende odwa temo ringo e bwo dakika 4 koringo mile achiel. Chenro ma bende osir kanyo kod kambi ma Safaricom ka achiel kod kambi mar Nike bende bodwaro mondo mi ondik historia. King'iyo kaendi bathe kanyo kwara Mwajwang', maendi en achiel kuom kuma oganda obago e bet makende ma bende kambi mar All Media Services ka achiel kod ji mamoko gin mago moyuoro kanyo mondo mi gidhi gipak Faith ka otemo timo ng'wech machal kama ma bende ringo otieno ni sadek ni mar otieno. Faith oting'o geno mag jo Kenya ka bende onyisowa ni en kedo makende mar ng'ato manyalo miye mondo mi ochop gigo mopogore opogore. Ka biro bedo ka wayudo pichni go kendo wang'iyo ka ngiro ni kinde mobedo ka watieko weche manyien mago imore to Faith biro bedo koseringo e ng'wejno makende modhi go historia kaka miyo mokwongo ma oringo e bwo iwacho dakika 4 mano mile achiel. En mor kendo wan geno mathoth ni Faith dhi timo ma mondo mi odonje historia machal gi mana kaka notim kod Eliud e kinde mokadho kano ringo bwo seche 2. Geno nitiere kendo wan gi geno ni odhi nyalore. Omiyo kete mar Ramogi TV nikech wadhi kelo ni mano e kinde ma biro bedo katimore. Ka dhi nyime gi weche manyien nyakora Mwajwang' mago duchiema kawuono. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen oseo gi duol motegno ng'anyo mar rowere mag Gen Z Ochieng' Manyoro kowacho ni ne en chenro mar temo loko loch ma jatend piny Kenya William Ruto. Murkomen wacho ni rowere mane oketo bila gi ng'wech ma iye pek e chuny boma Nairobi ne omkok e gwenge mamoko kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Murkomen bende wuok tung' mosuo kod kanisa ma Kopere kod jombetre mowacho ni siayo jopiny. E kar saa 9 mamidhiambo, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owuok e apise ma Harambee House ka otene kod jotito e migawo mar arita. Giduol motegno, Murkomen ne oseo ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane okwako pacho kae mangima odiochieng' manyoro ka owacho ni en chenro malong'o mar temo loko loch mar jatend piny William Ruto. This is nothing to do with
protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was an unconstitutional attempt to change the regime of this republic, and this is therefore yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. Murkomen bende ora moniro were mane oketo bila kod ng'wech mar tipo chuny boma maduong' ma Nairobi ne ogol kowuok e gwenge mag Masawa. What happened was not spontaneous. It was not random. It was deliberate. It was coordinated. It was funded, and it was premeditated and politically instigated. All these goons who were brought all the way from Murang'a, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, most of these goons were left in town. Some were left in Thika Road. Kalore gi Murkomen, sirikal oseyudo maling'ling ewi jogo mane ochano siayo kendo siro ng'anyo manyoro kod kony mar omenda. The mobilized protesters, especially along Kiambu and Thika Road, were chanting it's time to take out power and occupy State House. The massive looting had a clear motive to cause fear and target properties of politicians and civilians allied to government and innocent civilians who were just going about their business. Ute fwambo, ute lamo kaachiel kod jombete mag pinje maoko bende okodong' chien e kinde ma Murkomen otudogi kod nyayo tulo e pacho kae. There will be no bishop, neither Catholic nor Anglican or any other church leader who will come public to defend the police. I know that. I also know that no diplomat will come to public to defend our police because it is not in their interest for Kenya to be a safe nation and to be a prospering country with full democracy. All those people would prefer anarchy, chaos. Motelo network mare, Murkomen kod ogai magarita kwe pacho kae, olimo kuonde ohala mane oyudo lal e chuny boma maduong' ma Nairobi ka osingo sirikal dhi kawo okang' mager ne joma ne omonjo kuonde ohala ma kamago. Odiochieng' achiel bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z, sirikal oramo ni ng'anyo mar odiochieng' manyoro ne en chenro mar temo loko loch ka bende gisingo mar kawo okang' mager ne joma ne ochano chenro ma kamano. Chris Owino, Ramogi TV, Harambee House, Nairobi. Anyuola mar jogo manyo tho e ng'anyo mano bagi kod rowere mag Gen Z yuago ratiro mag jogi magiwacho ni nyo negi kayiem. Nyaka sani ji ma kwan gi 11 oyangi ni osewito ngimagi e gwenge mopogore pacho ka. Simfrozo Kinano twak kod moko manyuola kendo ikonwa lipot machal kama. Mirima oloyo chuny Winfred Wangari Mwangi, miyo ma jahigni 22. Odiochieng' manyoro Winfred Nyerik dhi nyime gi odiochienge kaka pile, korito wuon ode manyo dhi manyo mondo oduog pacho. Like ameniacha na mtu yako na 2 months na huyo mwingine yako 2 years ako na cerebral palsy. Like I don't know even what I'll do. Just want justice, like justice for that case. Rem mar bedo chiliele kendo dong kod nyithindo 2 matindo mone loso kodwa. Winfred neloso kod chuore mogik ma oyang nyinge kaka Kelvin Jau e kar sa 9 kama ne oro ne pesa mondo med gi men godo kendo manyo machielo monyalo luwo kodok pacho kaluwore ni ng'anyo nyotedore. Ne ok ong'eyo ni mane dhi bedo twak gi mogik kod wuon pare. E kar sa 12 mamidhiambo kochako goyo simu mar ng'eyo kama jaode ma Nyeri kowuok e tich osechopoe. Kanye manyo yudo ote manoturo chunye kuom jal machunye ler manyo kao simu e lwet Kelvin toka nosechiele kod magina manonyise ni Kelvin owito ngimane. Kar kano ringre ma City ne yudo welo mathoth mopogore kaka sane medo sodo. Lit kod mirima ne opedhore enda wang' ji ka mirima ne muomogi. Simbe igoyo kanyola temo choko paro e wigi mojukogi. Ma en Fatuma Opango. Waigi Ian Opango. Ian majahigni 17 nyodhi ng'anyo manyatimre boma mar Rongai, kaunti ma Kajiado. Nikauliza wenzake Ian ako wapi, wakaniambia Ian alitoka asubuhi akienda maandamano. Kwa sababu nilikuwa na shida ya mguu, sasa nikaambia jirani yangu mimi siwezi kimbia wala siwezi nini na mguu yangu hii. Mkienda huko juu mkiona huyo mtoto mwambie arudi, Rongai sio kuzuri. Wa Ian no ma ejaris ne modago Nairobi kam temoni manyo Ian nyochope kar kano ringre ma City. Ni kwa simu yangu mtu akanitext akaniambia mama Deno, umeona hiyo yenye imetendeka? Kuna kijana ameshutiwa, alikuwa na t-shirt ya red na long ya jeans na ameshutiwa pale
karibu na Bailey hapo Naivas. Nilipoangalia hiyo picha nikapata ni mtoto wa ndugu yangu. Kwa machiele gweng maisani kakumini sublocation county ma Machakos, anyuola machielo yuago wuod gi ma jaigni 21. Maen achiel kuom rowere ariyo manyo chiel kod magina gi obila ma owito ngimagi e county ma Machakos. William Musimi Mutevu ma anyuola oyuago kaka ojana mamuol kendo maonge weche mathoth no chiel kod magina nyadi biche Bundeye. For the past 1 month amekuwa na matatizo ya akili. Amekuwa akipelekwa hospitali na maombi. Risasi alikuwa amepigwa hapa mbio. Ikatokelea mbele. Nyo wito ngimane koyudo thieth Matu Mission Hospital. Eji moro mantiere Karatina, rawera moro no mosothone yo ma omako dhoji mathoth. Kenneth Uma ne rektimo rako mare, esamane magina manyochim kuom jong'anyo bayo yom, kendo donjo gi dirisa ma ogoye, gino manyochwe okawo ngimane. Kuna kijana yangu anafanya Webuye District Hospital. Akanipigia simu akasema, "Dad, have you got any news about Ken?" Nikasema no. Akasema haujaongeleshwa na mama? Nikasema bado. Akaniambia kwamba Ken is no more. So nilivyofika Karatina Police Station, nika request kuona Deputy OCS. Kanieleza ya kwamba ni ukweli, kijana yangu alikufa kifo ya risasi, na akasema ya kwamba hakuwa kwa demonstration. Motelo ne thone Odhiambo Victor mane en japuonjre kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute none mbui kod nyadendi moro ka gichomo ng'anyo. Odhiambo en achiel kuom jong'anyo mane onegi e kinde ng'anyo e boma ma Thika. Kamano bende anyuola mar Brian Dungu Wanjiru mane achiel kod magina kendo negi Olkalau Nyandarua dhogi omoko ka giywago wuodgi no ma bende jaigni 17. Brian ne en nyathi mar 4 e odgi kendo tok tieko klas 12 nogoyo rako mar goyo picha kod goro dend ji e boma ma Olkalau. Magi mana mokuom anyuola moseyudo ringre nyithindegi e wi ji moyo 16 ma wachore ni nyonegi e ng'anyo manyoro. Anyuola gi koro ywago ratiro mar jogegi. Wach moser kod joked ratich oganda madwaro mondo ket lokruok e kaka obila rakre gi jong'anyo. Ang' momiyo nek dhi mbele to jogo momi jukumu ma mondo ng'iwa ok pok ong'iyowa maber. To kata mana chike mantiego bende waywakni. Kwa mfano, the National Corona Services Act poko be omiya teko makoro chako tich ma en gima hinyowa sana. To mar ariyo bende pod teko ni mana kuom polisi ma pod nyalo mako polisi wadgi. Koro ka polisi ne maneko to polisi no kende man gi teko ma mako polisi wadgi maneko. Koro IPOA to nyalo konyowa nadi mondo polisi maneko mondo mak mara moja. Kato bedo ni piny Kenya ni kod historia mar rem chiwo ratira ne jogo moneg e yo magalagala, anyuola mag roweregi wacho ni chunygi biro mana kwe ka giyudo ratiro ne nyithindegi. Simfros Okinda, Ramogi TV, e kar kano ringre mar jomotho ma City. Ya Ramogi en kotenore kod ng'wecha mane Faith Kipyegon temo mar ringo e bwo dakika 4 mail achiel. En ng'wech ma bende koro ka orumo. Faith otemo kendo tiko kanyo to kosechopo kanyo dakika 4 to kod seconds 6 bae gi seconds 6 kende mano kod ng'wen ma koro ka orumo.